Okay. Yes. So Philip, gin kit jotelo mage ma samoro joma tindo ma samwa wuoye kodi niendi winjowa to ineno ka gima mane magidwaro nikech imbe ni yie koda ni adier wane yie ka lakini nitiere kit gik moko mapok ochoponwa nyanya bede mesa kanyakla kako jende mar mondo mi gimiluongo ni bedo maromcha poko chopo. Gin kit jotelo mage ma ineno ka samoro ojende gi eki dwaro to kata mana ka bipone gi dwaro jotela inagi to be magi enti reflect kata mana behaviors mag ojende masani kaluwore koda kit duol magi golo e jotelo magi dwaro. Kafaya an gi kita en aero mondo wach adieri taero mondo wawach gik matimore gi gik manyalo konyowa. Achwanyora ahinya seche ma winjo ko wadwa oketwa e lweny ma pile pile. Lweny ma pile pile tiende niya. Wan kaka oganda kaka joluo. Wang'eyo jomosiepewa gi jomok osiepewa. Okinyal biro e studio kawuono ti explain wa kaka ng'ata ok dwaro e piny Kenya ka. Kwani wan watimore nade momiyo ji te ok dwaro? Awacho ni leaders ma associate kode. Koro okinda bed mos mondo. Okni riambo ni ng'ata. Gima dwano wawachi. Yes. En ni wawach weche manyalo konyo oganda wa gi weche manyalo konyo piny luo gi joma tindo. Mokwongo kibiro e studio tiwacho ni joma tindo kia gima gidwaro. Apano king'ap monego bedi bede debate machalo kama. Nekech joma tindo. What is your point? Joma tindo kaka sewacho. Chakre chakruok piny. Wewe tieki. Nyaka kawuono. Joma tinde makonyo piny. Joma tinde makelo paro maloko piny Kenya ne. King'iyo from session of paper 10 molos gi Mboya gi Kibaki gi Obama Senior. Gin joma tindo lilo. Kibiro second liberation motel ne gi Orengo gini gi Nyong'o gini kata mana Raila gin joma tindo. Kibiro kawuono e wach mar the third liberation we are talking about constitutionalism. Ere kaka rule of law katiba manyien manchi okelnwane konyo japiny. Gin joma tinde masani golo duondgi. Nikech pile wang'iyo ni siasa mwagoyo en siasa mara kwede. Kaka ng'ane rach, kaka jokok tinwa, kaka koherwa. Koro wabede e situation mwanyalo wacho niya. Ka wawere gi jomoko hero wate, wadong' kora kendwa kaka joluo, kata kaka oganda, ere kaka wakonyo jowa, ere ber mwakelo ne jowa, ere solutions mwakelo. Koro kikwago siasa mani wan wakwedora gi jomoko pile, wakwedora gi opponents wa pile. What is the agenda ma wan go mar piny luo? Okay, What is the agenda back to my question. Yes. Koro mane gima